machiegni uru. An nyinga en Debra Abi, aya school mar Onego Primary, anja grade 6. Kaka wan kae kawuono wada puonjo utedo. Ma iluongo ni Frederick, ma iluongo ni Ibrahim, ma iluongo ni Alfred, ma iluongo ni Nesi, ma iluongo ni Francis, ma iluongo ni Vali, to moro ni iluongo ni Graza. Koro kawuono wadhi puonjo kaka itedo chips. Kapok wachako, nyaka wabed gi gik madwarore kaka karaya, bakul, pala, kijiko, pila, kionge pila inya tiyo gi pala, chumvi, mo, teng'u gi waru. Koro Frederick dhi kawo karaya ni, to Teddy dhi ting'o mo gitero e kendo. Koro sama mo pod chiek, wadhi kawo waru to wapoko. Alfred gi Nesi dhi konyowa e poko waru. Ka gisetieko mano, Graza dhi biro to kawo pala, koro opilo waru go matindo tindo. En gi Francis. Koro wadhi we mo chiek maber. Ma koro ine ka iro wuok e wi mo, koka mo osechiek maber. Koro mowa ni osechiek, wabo keto waru wa iye kae. Ibrahim dhi konyowa keto. Wabo keto waru go mos mondo kik mo chikre to wang'wa.
Chips ma watedo ni mit ahinya, to kamane kakitedo chips. Koro imbi nyalo temo tedo chips dala. Oriti uru.